kata pending bills gi dho ngere. En chenro mane ma un go mar miyo mondo chul ji? Alo nuona kanyo, koko moro nitie kama ntiere. Gavana Timo Musa, penjo wach mar pending bills. Un gi chenro mane mar chulo ji kaka counties ang'eni un gi gope mang'eny? Pending bills e thuolo manyocha wadonje loch higa mokalo ne wayudo ka githoth ahinya, ne wachulo moko pod odong'. Pod nyocha modong' gi wanono ka ne gin gope mane wadonje kata wadonje yo makare ka oluwore gi chik. Nitiere ma wan be wawegi nyocha wachiwo contracts ka wasedonje ofis ma nyocha iko omenda oloro ne oko ma ok ochul. E juma mawuoye ni, e jumbe ariyo mabiro gi, wadhi bedo piny ma walos chenro mar chulo mowinjo chul kata mar nono mowinjo bed ni dhi go mbele, to ma ok owinjo dhi go mbele bende wabro miyo duoko ne jok ma nyocha bandho pesa go. Gavana, ntiere jokuny mula Migori kanyo